Sharon intiere gi paro mane? Sharon bang' budho gi Dr. Jared Oundo to diko kaka Linda gweno wuoyo kacha nitie gima ne pacha. Adwa nyiso jowario machungi ni ka ber to stick agenda mari mar kama idhi chung'ie no mondo jopiny understand i nikech jo Kisumu ka gifuwo mibodhi nyiso gi ni Sifuna ber Ruto rach to gimi kura nyaka ing'is gima dhi timo gi kaka idhi timo gi sama idhi timo gie. Tang'is jowa machungi ni Wacho samano kampen Wacho gi yotga to koro kochopo e delivery ok en tuk nyithindo nikech process ma procurement process mondo ichop makoro gino kele ground ok en tuk nyithindo. To jowagi wuoyo ka gima giparo ni ichopo iyieri kawuono to kiny mande okinyi chako kelo projects i ground. Ok en gima yot kamano. Awacho ni nyathiwa miluongo ni Linda Kisumu kofuwo mabro yiere e basis mago Ruto. And in fact dang'isi kawuono onge president e Kenya mutiyo molo President Ruto. In 3 years otimo gimolo presidents ang'wen kate in 60 years. Adawacho ni believe me ni ute ma Ruto gerogi onge rais mosegerogi e Kenya kae. Kane gero negara adek apar Ruto gero ute moingo mahao 300,000 ni japiny ma Kenya. Ruto achiel ni ogero hospitals all across the country. Kidhi gweng' ka gweng' nyaka ine gima Ruto timo e gweng'no. Kidhi gweng' moro ineno kaka skunde igero. Linda wadogi manifesto kwa wach gik ma Ruto sana. Mago manifesto of course. Mago manifesto to koro jara gimitemo wacho nikech ang'e ni kila ng'ato to nitiere gi ratiche. Samoro nyalo bedo ni siro jo tuta mtoka to bende siro wata. Wacha achane en wani point ma bende kelo ma bende samoro japiny nyalo yiere godo. En ni ng'ato kuchung' to wach manifesto mare. To kata mna un sanu loso to kiny ka Jera posta idhi keto mara Ochieng Jera to picha matin bende idhi keto pachini. Kare mami point. Ami point ing'e ng'ato wacho ni 6 months to kotimgi. Adwa nyiso Linda ni President Ruto otimo gigi. Nyaka gwengi koro mano to ma Ruto to koro waloso kotende koro wan. Emomiyo ni koro kik bedwa go debe mamalo to wiwa wingi. Koro discuss Ruto ani mikoro wach Malindi. Wach Malindi ania masetimo Ruto kuoma e ward mara. Ana bende rais omiya project moko e ward. Sama an kani kidhi Darajani kidhi bypass Malindi barabara igero na kanyo aparo ni twix sekete Lamu ring road makoro matatu dhi kaweji nikech kara ne onge ka town en idir Islam iye koro wagero ring road mikete Lamu all round magache biro to chung to kawji kanyo tero ji town to konyo jowa wadhi school machine squatters dig Lamu mana chiel bang' mano President Ruto omiwa transformers Mikel no award keche transformer mantie gina chiel madongo makolal to the entire village onge stima. E wuoyo marwa kode no wacho no bokelo mathindo ka miketo kamora mora maka stima lal kona makone ni to jogi nigi stima. Mano waneno ka ching chopo keche odhi ge buche pile machielo ochiko wakelo nwa street lights jogo se biro reko se biro mose identify areas mindikete stimbego all across. Ngiso ngani timo to owacho gi to timo gi. Adwa nyisi kawuono jowa maringo dhi Linda Mwananchi. Ok awacho leadership. Awacho jowa maringo piyo dhi Linda Mwananchi. Ng'enge gin cowards jomoluor. Ni nomination mar ODM ok ginyal yombo. Koro gidhi Linda Mwananchi mondo migi free ticket. To mano gibi yombo go. Alafu jo Linda Mwananchi most of them kirango. Gin political lightweights. Gin joma dhi rem chon gokinyi. Aparo ni kila ng'ato nitiere gi kindera mare mano marombulu bede kweth mane taparo ni mano bende nego beni koro waluoro Linda kintiere